Dashuroj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasul Allah. Selamu alejke habibi ya Nabi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim amma ba'd. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom miyo kendo kawuono dog waromo odiochieng' mogwedhi, odiochieng' miluongo gi dho Arabic ni chieng' chokruok, iluongo ni Ijumaa, odiochieng' chokruok ma jogi Ruoth Nyasaye yatuna min kulli fajin amik ila masajidi Rahman. Jogi Ruoth Nyasaye wuok kamoro amora e utegi ka gidhi lamo Ruoth Nyasaye, ka girwako kendni, girwako kofia, giwuotho ka giluongo nying Ruoth Nyasaye ka gidhi e od Ruoth Nyasaye. Odiochieng' ma kama en odiochieng' ma Ruoth Nyasaye nogolo wuonwa ma Adam kar dak maber mar Janna e kinde mane jachien owuonde mochamo olemo. Kendo odiochieng' ma kama en odiochieng' ma Ruoth Nyasaye nong'wonone wuonwa ma Adam richone manotimo, mochako oduoke kar dak maber mar polo. Ma odiochieng' monego bed ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni gone Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom timo ni wuonwa ma Adam tim maber mar duoke e polo kendo ng'wonone richone mane otimo e kinde mane jachien owuonde gi chiege ma Hawa. Kawuono Ruoth Nyasaye wachonwa niya, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Pariuru ndalo ma Ruoth Nyasaye nonyiso malaikni niya, inni ja'ilu fil ardi khalifatan, adwa keto piny jatelo, adwa aor jatelo e piny. Malaikni nopenjo Ruoth Nyasaye ni atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Malaikni nopenjo Ruoth Nyasaye ni idwa keto e wang' piny kar kae jogo mabiro timo richo, jogo mabiro timo biro timore sigu gin giwegi, jogo mabiro negre, jogo mabiro timo timbe mok beyo. To wan malaikni wantie kar ka Ruoth Nyasaye. Ang'o moni tiorwa wang' piny mondo mi wadhi walami? Ruoth Nyasaye nowacho niya, inni a'lamu ma la ta'lamun. Eka Ruoth Nyasaye nowacho e buk mar Qur'an niya, en an Ruoth Nyasaye, an gi ng'eyo matut maloyo gigo mung'eyo. Kama ng'eyo ochope gi kama ng'eyo na ogike opogore. Koro omiyo an Ruoth Nyasaye an ema ang'eyo gimoro amora maloyo gigo ma un ung'eyo. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Eka Ruoth Nyasaye nopuonjo wuonwa ma Adam nying gimoro amora. Bas to nyiso Adam ni Adam ambiuhum bi asma'i haulai in kuntum, nyiso malaiki malaiki ni nyisauru nying gigi. Sechego gigo nitie mbele Adam, bas to Ruoth Nyasaye nyiso malaiki ni malaiki ni kopo ni un gi ng'eyo maloya, kara nyisauru nying gigi. Malaiki ni wacho ni a subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta 'allamul ghuyub. Eka malaiki noywak ne Ruoth Nyasaye kowacho ni Ruoth Nyasaye, wan wawegi otaka gweth duto te gin magi. Wan wawegi waonge gi ng'eyo maloyo mak mana ng'eyo mane ipuonjowa kende. Wan waonge gi ng'eyo matut ahinya mak mana ng'eyo mane in iwuon nipuonjowa. Malaiki ni nyiso Ruoth Nyasaye ni gin gionge gi ng'eyo maloyo ng'eyo mar Ruoth Nyasaye. Eka Ruoth Nyasaye nonyiso Adam ni Adam, ambiyo bi asmai haulai. E Adam, nyisgi nyinge gigo. Eka Adam nochako kwanyo wacho nying gik moko motieko te. Bas Ruoth Nyasaye nonyiso malaiki ni malaiki ni koro mondo mi umi Adam gweth en ni koro goneuru wiu piny, miyeuru telo mamare. Eka Adam, eka malaiki notimo gini illa iblisa aba wastakbara. Malaiki ni notimo mak mana jachien ema nodagi. Emomiyo jachien nogolo e piny mar gweng' mar polo e ndalo mana pok obedo jachien iluongo ni Lucifer. Nolamo Ruoth Nyasaye, lakini kanodagi wa amri mar Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye noriembe ma obiro e wang' piny. Koro miwalo ja Islam, din mar Islam en din en achiel kuom dinde ma ong'eyo wach mar Ruoth Nyasaye gi ratiro. Waqala ba'dul arifin, koro wadwa wuoyo e ber mar lamo Ruoth Nyasaye gi ber mar puoyo Ruoth Nyasaye, luongo nying Ruoth Nyasaye sa ka sa. Ber mwayudo seche ma waluongo nying Ruoth Nyasaye. Man dawama ala alwudhui akramahu Allahu ta'ala bisabin khisal. Ng'at ma biro bedo ni sa ka sa en gi udhu, ok ni oonge gi udhu, oler e mbele Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye ne miye gweth kuom gik moko abiriyo. Ruoth Nyasaye ne gwedhe gik moko abi, gi gik moko abiriyo. Targabul malaikatu fi suhbatihi. Achiel kuom gigo ma Ruoth Nyasaye ne gwedhe godo ni malaikni mag Ruoth Nyasaye ne bed kohero wuotho kode sa ka sa. Yani ka in gi udhu sa ka sa, kila kisea e choo timako udhu. Kila kisetimo gimitimo timako udhu, ibedo ng'ama ler. Bas, malaikni mag Ruoth Nyasaye ne bed kohero wuotho kodi nikech in ng'at ma ng'atno maler e mbele Ruoth Nyasaye. Koro omiyo ler a e chuny ng'ato basto dhi e dend dhano gi lep dhano. Seche ma in gi ler mar chunyi, gi ler mar dendi kod ler mar ok mar lepi, Ruoth Nyasaye kelo malaikni pile ka pile wuotho kodi kendo gihero mondo mi giwuoth kodi. Faman akramu mimman masha bil ma'al malaika. Ng'atno jalno machal nade mogwedhi maloyo ng'atni mawuotho gi malaika? Yani in e wang' piny kar ka iwuotho e kona ka kona to malaikni ni kodi kendo oluori. Ma in ng'at maber maloyo ng'ato ang'ata e wang' piny kar kae. Koro tim mar udhu ema miyo ng'ato bedo gi malaika pile ka pile, wuotho gi malaikni. ok wuoth gi jochiende. Ma malaikni gi eki tiyo tich matek mar konyi mondo mi jowasigu ma maluori kik hinyi. Malaikni gi ndiko ni beyo e sa ka sa miwuotho kamoro amora minyono malaikni gi ndiko ni beyo nikech iwuotho ka in gi udhu. Koro omiyo udhu en gima ber kuom ja-Islam ma dhako kata ja-Islam ma dichuo. Kata jalno mapok obedo ja-Islam bende onego bed ni mako udhu nikech en gima ber. Udhu en gima ber onego bed ni en gima ng'ato ng'ato timo. Wala yazalu alqalamu rathaban min katbi thawabihi. Gweth mar ariyo ma Ruoth Nyasaye miyo jalno motawadha maluongo nyinge pile ka pile en ni kalam mandiko beyo mar ng'ato ok we ndiko beyo mar ng'acha. Kalam mandiko beyo mar dhano ok we ndiko beyo. En kaka noket kondiko ondiko nyaka ang' iwe bedo gi udho. Kochako nondiko gokinyi, ka in gi udho chakre gokinyi nyaka godhiambo, en ondiko ni beyo nyaka chakre gokinyi nyaka godhiambo. Koro omiyo kalam ma Ruoth Nyasaye ondiko ni ndiko ni beyo ok chung' nyaka ibed ni ionge gi udho. Ka in gi udhu, kionge gi udhu to ok ondiki. Ondiko mana ma malaika oneno kitimo kionge gi udhu ema ondiko kende. Lakini ka in gi udhu sasa ka sa kamoro mibede wuoth miwuotho kamidhiye hatua ka hatua ondiko ni thawabu mbele Ruoth Nyasaye. Ma achiel kuom beyo ma ja-Islam timo e seche ma omako udhu. Watusabbihu a'dha'uhu wa jawarihuhu. Kendo ng'ede mar dhano ni momako udhu kwa Ruoth Nyasaye pile ka pile, luongo nying Ruoth Nyasaye, wacho ni subhanallah, gweth duto gin mag Ruoth Nyasaye, walhamdulillah, agone Ruoth Nyasaye erokamano maduong', wallahu akbar, Ruoth Nyasaye duong'. Yani oketa ma abedo kuom jalno mong'eya, yani udhu cha del, delni bedo gi mor nikech in ng'at jalno mong'eyo Ruoth Nyasaye. To ma opogore gi del madum njaga pile ka pile. Opogore gi del madum ndawa sa ka sa. Opogore gi del matimo timbe mayombe yombe. Koro omiyo ja-Islam en ng'at monego bed ni sa ka sa in gi udhu mari tilamo Ruoth Nyasaye, dendi ni, choke mag dendi kata leche mag dendi bende kwayo Ruoth Nyasaye kendo kwane Ruoth Nyasaye mondo Ruoth Nyasaye omiyi gweth e seche ma in gi udhu. Magi e beyo mwayudo kuom udhu. Wala tafa wala tafutuhu takbiratul ula. Kendo jalno momako udhu sa ka sa ok inyal yude ka en lemo ochakore to onge e saf. En ng'at ma takbira mokwongo yude ka entiere ei muskiti. Luongo mokwongo yani ka imam wacho ni Allahu Akbar cha yude ka entie tok imam olemo gi imam nikech en gi udhu pile ka pile. Mopore ng'a jalno modhi e dho muskiti onge gi udhu. Ma en udhu igo adhana pod ogo mbaka to onge gi udhu. Ka osetiek go adhana en kogo mbaka kochung' koro lemo chung' En kok odhi e choo, kok odwa ringo, kodhi koni, kodwa odwa timore nade, a onego bed ni seche midhi e muskiti idhi ka in gi udhu mondo mi ibed e muskiti iluong nying Ruoth Nyasaye, ilam Ruoth Nyasaye, iywag ne Ruoth Nyasaye mondo mi ogolni tembe machandi e dalani. Inya yudo ka nitie in gi tembe mang'eny, nyathini omaki, kata wuo kata nyameru bende tuo, nyaminu bende oriemb kata gi jaode. En dalau ka onge kwe, ka tungni ng'enyie, tuoche ng'enyie, neko ng'eny e dalani, koro idhi e muskiti to iywak ne Ruoth Nyasaye, igone chongi piny ka in gi udhu, Ruoth Nyasaye ne ng'wononi kendo niketi achiel kuom jogo mabeyo, alafu jogeni man gi shida ka, Ruoth Nyasaye ne ywenegi shida maggi ni gibed jogo mabeyo. Ei mal imam, iyudo ka ng'ani chung' e lemo pile ka pile nikech en gi udhu e tok imam. Wa idha nama ba'atha Allahu ta'ala ilayhi malaikatan yahfadhunahu min sharri thakalaini. To seche ma odhi nindo, ok odhi nindo kidhi nindo ka in gi udhu, ma ja-Islam seche ma dhi nindo nyaka bed ni otawadha to olamo raka ariyo. Kosetawadha to olemo, bas odhi nindo ka in gi udhu. Seche midonjo e otanda ni ka in gi udhu cha, migo ng'et ni wi otanda koro ikwa dua, bas to kisekwa dua koro inindo cha, Ruoth Nyasaye oroni malaikni. Malaikni maler moa e polo biro konyi nindo e wi otandani kar ka, nikech in achiel kuom jogo man gi udhu momako udhu. Udhu en tim mane opuonj mane jaote Yesu nopuonjo e ndalo mane opuonjo jopuonjrene luoko tiendegi. Noluoko tiende jo tielo, luoko tielo mar Yesu cha miluongo ni udhu. Mama en puonj ma jaote Muhammad nopuonjo joote mane okwongo ne ma ok en puonj mane opuonjo kende, nopuonj nyaka gi joote mane okwongo ne, ma kata Yesu nopuonjo puonjni ma jogo maluwo jao mawacho ni giluwo jaote ma Yesu bende onego bed ni timo timni kendo ing'eyo timni kaka onego bed ni itime. Ma kopo ni ikia udhu to por kara in puonj mar Yesu nobagi. Koro omiyo tem matek mondo mi ing'e tiye gima iluongo ni udhu mondo mi ilam Ruoth Nyasaye kendo imak udhu kaka idwaro. Wayushalu wayusahilu Allahu ta'ala alayhi sakaratil maut. Kendo jalno mabiro tho ka en gi udhu Ruoth Nyasaye biro kete ma en lit ma ji winjo seche ma chuny ng'ato wuok cha ok nowinji nikech omako udhu. Koro ber mar udhu en gima ber ma chal ka ng'at ma oluokore gi pi hawi ma Ruoth Nyasaye dwaro. Wayakunu fi amani Llahi azza wa jalla madama ala alwudhui, kendo obed e kwe mar Ruoth Nyasaye ma ka e seche ma en gi udhu. Ka in gi udhu, ibedo ng'at mantie kwe mar Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye. Koro omiyo udhu en gima ber, to en puonj mane opuonj gi joote duto mane obiro e wang' piny kar ka. Ne ok gidhi e od Ruoth Nyasaye ka gionge gi udhu ma gimako. Kata udhu iluongo ni udhu, to en luoko tielo, kata luoko wang', kata kudo pi, kata luoko, luoko, luoko wiyi ma jo-Islam timo e sa ka sa ma gidhi e muskiti. Wahuki anna Sayyidina Umar bin Khattab, wadog wayudo ka achiel kuom jotelo mag jo-Islam ma en achiel kuom jopuonjre jaote Muhammad iluongo ni Umar bin Khattab, nyathi Khattab wacho niya, arsala rasul ala Sham, nooro achiel kuom jogene joge mano jo, jo, jok mane otelonegi nooro e piny miluongo ni piny mar Sham, piny mar Iraq. Famarra ala deiri rahibi, to ng'a jalni seche mane odhi e piny cha nodhi mochopo e dala pasta moro. Fataraka babahu falam yaftahu lahu illa bada saa. Kane ochopo e dala mar jatelo ja, ng'at Ruoth Nyasaye ni e noyudo ka ng'at Ruoth Nyasaye noloro dhoot gi iye. To oduong'o dhoot baada saa. Oduong'o dhoot to ng'acho obedo e ot bang' bang' saa achiel to ng'acho oyawo dhoot. Fasaalahu an dhalika, kane openjo nang'o omiyo aguduong' ni dhoot to kiyawo haraka haraka. Faqala uhiya ila Allahi awha Allah ta'ala ila Musa alayhi salam idha khifta sultanan fatawadda. Eka ng'acha nowacho niya, jaote Musa kane nitie wang' piny kar ka, nopuonjowa ni ko ruoth kopo ni iluoro shari mar ng'ato ang'ata, ni ng'ani biro hinyi, kata gweng' moro kidhiye to nitie ndagla, iwacho ni nitie gwenge, nitie gwenge ma kopo ni idhiye to chunyi chunyi moko amoka. Iwe ni oduma dhi wuoyo kodi. Kata iwe ni kidi dhi wuoyo kodi. Nikech e gweng'ni gweng' marach sana, gweng'ni nitie jojuogi kendo inyalo ira sa ka sa, sa asaya. Koro kiluoro shari mar gweng'no ero, kata iluoro iluoro shari mar ng'ato, ni ng'ani biro hinyi, kata en ng'at ma kiromo kode iwinjo ka chunyi buok, en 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 ajuoga kata en janek, onego ga ji, to otiyo gi gi juokni mang'eny. Koro chunyi oluor ni kik irom gi ng'at machal kama. Kopo iluoro iromo iluoro gima chal kamano ero fatawadha. Mak udhu korka idhi e yoreni. Koro ng'a jatich Ruoth Nyasaye nyise niya, an nawinjo kuom jaote Musa kawacho ni kopo ni iluoro shari mar ng'ato to kapok inene mak udhu mondo kiwuotho kiromo kode to kik shari mare cha maki. Kiluoro ni ng'ani nyalo hinyi kata ng'ani nyalo negi to kiluoro gima chal kamano ero tem matek imak udhu eka idhi irom gi ng'at machal kama. Wa amuru ahlaka bigi kendo ng'is jogeni mondo omak udhu, min odi omak udhu, nyathini omak udhu, chiegi omak udhu, ng'ato ang'ata nyaka wuonu gini ng'isgi ni mana kichiew gokinyi to imako udhu. To kidhi e cho kise cho to kendo imako udhu. Ibedo ng'at man gi udhu kila wakati. Fa inna man tawadha kana fi amanillah. Nikech jalno momako udhu mobedo gi udhu e dende, ng'ani ne bed gi kwe maduong' moa kuom Nyasaye. Mimma yakhafu falam aftah laka hatta tawadha'na jami'an. Koro gimoro amora miluoro, Ruoth Nyasaye niket nimi kwe kuom gino. Ma omiyo ng'ani nowe yawo dhoot bang' saa achiel ka en gi joge gi nyithinde gimako udhu kamoro achiel. Koro omiyo Islam onyiso nyaka wamak udhu kila wakati, wabed jogo mamako udhu kila wakati. Sani wadhi e dwe mar Ramadhan. Bed ng'at mamako udhu sa ka sa, kendo ibed ng'at ma maluongo nying Ruoth Nyasaye sa ka sa. Kiwuok e odi kidhi e puodho to luong nying Ruoth Nyasaye, wach ni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wach luong nying Ruoth Nyasaye sa ka sa miwuotho, isom Quran, ibed machiegni gi muskiti mar Ruoth Nyasaye, ikwaye ng'uono kuom richo mane isebedo kitimo ka in e wang' piny kar ka, e seche mana igafilika, idhi itimo gima rach Ruoth Nyasaye tikia, kwaye ng'uono mondo mi ong'uonni sa ka sa. Jaote Muhammad wacho niya, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. E un jogo moyie gi Ruoth Nyasaye, kwauru ng'uono, ng'uono mar adiera. Fa inni atubu fi kulli yawmin mi'ata marra au sabaina marra. Jaote Muhammad wacho niya, an kaka inena ni akwa Ruoth Nyasaye odiechieng' kodiechieng' odiechieng' kodiechieng' mara mia achiel akwaye ng'uono mondo mi ong'uonna. Jaote Muhammad makwa ng'uono mara mia odiechieng' di mia achiel odiechieng' kodiechieng' ni Ruoth Nyasaye noseng'uonone richone. To Ruoth Nyasaye ong'ise ni in wang'uonni richoni lakini pod ok wang'uono odiechieng' kodiechieng' di mia achiel. Omiyo an gi in koro onego bed ni wakwa ng'uono di mia ariyo di mia adek nikech pok wang'eyo ni Ruoth Nyasaye ong'uononwa kata ok ong'uononwa. Koro omiyo ng'uono a kuom Ruoth Nyasaye, omiyo ja-Islam ka ja-Islam kwa ng'uono mondo mi Ramadhan kochopo, ochop ka in ng'at maber kendo ng'at malamo Ruoth Nyasaye gi ratiro mohero Ruoth Nyasaye. Mondo mi ong'uonni, tem matek iluong nying Ruoth Nyasaye. Tem matek ikwa iluong nying Ruoth Nyasaye pile ka pile e sa ka sa kamoro amora ma intie onego bed ni iwuotho ka iluongo nying Ruoth Nyasaye. Wacho niya fi tabaqat Ibn Sabaki wacho ni qala Allahu ta'ala ya Musa tawaddaa fa in asabaka shay'un wa anta ala ghairi wudhu'i fala talumanna illa nafsaka. Kwang'iyo buk miluongo ni Tabaqat ya Ibn Sabaki moa en bug nyathi Sabaki en achiel kuom jogo ma odhi matut e din mar Islam. Wachonwa niya qala Allahu ta'ala jaote Musa Ruoth Nyasaye nonyiso jaote Musa nikech jaote Musa en achiel kuom joote mane wuoyo gi Ruoth Nyasaye. Koro seche mane giwuoyo gi Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye nonyise niya ya Musa, e Musa tawadda makudhu fa in asabaka shay'un wa anta ala ghairi wudhu'i, ka gimoro ne timi kionge gi udhu, fala talumanna illa nafsaka, kik ilaumu mak mana dendi, ji laumu in iwuon nikech itimo gima in iwuon ing'eyo ni itimo to ok ber. Koro omiyo ok onego bed ni kata in ja-Islam tawadha, onego bed ni imako udhu. Nyaminwa ja-Islam tawadha, in nyaminwa ja-Islam tem matek tawadha, in owadwa ma ja-Islam tem matek tawadha, wuora ma koro winja sani ma ja-Islam kata mok ja-Islam tem matek tawadha, ibed gi udhu pile ka pile. Fa in asabakum shay'an ala ghairi lwudhu'i fala talumunna illa anfusakum. To kapo ni gimoro amora oyudi kionge gi udhu, kik ilaumu mak mana dendi ni wuon. Kata an awuon onego bed ni atawadha pile ka pile. To kapo ni ok atawadha, ma gimoro oyuda kaonge gi udhu, kata tho oyudi kionge gi udhu, kata tuo oyudi kionge gi udhu, fala talumanna illa nafsaka, kik ilaumu isipokuwa nafsi yako, li anna Allah subhanahu wa ta'ala kad wadaha laka, kwa sababu kech Allah subhanahu wa ta'ala oseketie ler e yo maler kendo onyisi ni mondo mi osechiki e yo maler mondo mi imak udhu. Udhu en gima ber kendo en gima konyi gi jowasiki madwa hinyi. Hadithi ma ber mayudo kuom hadithi ni Wasewuoyo kuom ler miluongo ni athaur shatrul iman. Mar ariyo hadithi dogo puonjowa ni alhamdulillahi tamlaul mizan. Alhamdulillahi tamlaul mizan. Ja Islam pile ka pile kawuotho ka otimo gima ber winjo kowacho ni alhamdulillah. Kobedo piny ool ni alhamdulillah. Ja-Islam man gi tabia maber mong'eyo Ruoth Nyasaye onego bed ni sa ka sa gima ber oyude gima rach oyude ogo ni Ruoth Nyasaye erokamano maduong'. Ng'ato okelo ni wach mar ni nyameru manyocha uweru godo wa Ruoth Nyasaye okawo kik chak go koko kigo dala kigo wuo dala. Wach ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wach ni wan jogi Ruoth Nyasaye to wan duto wanaduog kuom Ruoth Nyasaye. Wan duto wan jogi Ruoth Nyasaye to kendo wan duto wadok kuom Ruoth Nyasaye. Nikech mano en amana ma Ruoth Nyasaye nomiu godo kendo nohere to Ruoth Nyasaye ohere malou uhere to Ruoth Nyasaye ohere malou seche mokawo okawo gire. Koro ok onego bed ni igo koko miyicho nanga iyanyori gi ji igori gi ji ok gima ber. Chalo gima jogo ema onego ni ng'ato lakini Ruoth Nyasaye ema okawo chuny ng'at mane ohero ng'ate. Koro miyo wacho ni alhamdulillah. Seche mowacho ni agone Ruoth Nyasaye erokamano maduong' hadha kalimatu wahdaha au hadha lafdhun wahdahu tamlau lmizan. Wachni kende kiwacho to Ruoth Nyasaye miyo wachni pong'o kilo mar beyo. Bedo ma pong'o kar kilo mar beyo. Nikech ng'at chieng' giko piny, ng'ato ji biro kuom ibiro pim ne ji beyo mane gitimo. Ka beyo magi ne bed gi pek maloyo richo, in idonjo kar dak maber mar polo. To ka richo magi ne bed gi pek maloyo beyo, to beyo magi bas kar in idonjo kar dak marach mar mach. Koro miyo tem matek itim beyo mang'eny maloyo timo richo mang'eny. Tem matek itim beyo mang'eny maloyo timo richo mang'eny. Seche mitimo richo mang'eny cha, ing'e ni richo ka dhi bedo gi pek maloyo beyo, bas Ruoth Nyasaye nyisi ni in achiel kuom jogo madonjo kar dak marach mar mach. Koro kar dak marach mar mach ai ok onego bed ni watiyone, onego bed ni watiyone kar dak maber mar polo. Koro inyisi ni kiwacho ni alhamdulillahi rabbil alamin, agone Ruoth Nyasaye erokamano maduong', Ruoth Nyasaye piny gi polo erokamano maduong', Ruoth Nyasaye to ka obeyo miyudo kuom alhamdulillah cha peke yake opong'o kar kilo mamari. Wa huwa rajihu wa bitahiyati ala thani wa yuhtamalu an takuna ala alif alhamdi hasaniyati fayakunu muradu hadha lafdhi wa ma ashtaka minhu. Ing'isi ni koponi itimo alhamdulillah iko alhamdulillah maber mi gwedhri gi Ruoth yani igone Ruoth Nyasaye erokamano maduong' maber bas Ruoth Nyasaye ne konyi kendo in ibed achiel kuom jogo Ruoth Nyasaye ohero kendo orwako gi chunye ma iye. Wa ala kulli lmaana anna thawaba talaffudhi biha dhikru ma istihdari lmaana wal idhani lahu yamlau kafatul hasanat. Do gima onego bed ni watimo seche miwache, iwache kiketo chunyi kuom Ruoth Nyasaye kendo iyango chunyi kendo imiyo Ruoth Nyasaye luoro. Ma ok ni wache tu kiparo biashache ma hapana. Kwa ni go mbaka tiwacho gima ber. Onego bed ni seche go wacho ni alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Yani iywak ni Ruoth Nyasaye, igone erokamano maduong' di 100, di 200, di 300, iywak ni pile ka pile Ruoth Nyasaye ne konyi. Ma emiwacho ni katena mar Islam. Ja-Islam kwano lwetene kama subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha, yani okwano lwetene gi. Gik moketni lwetni gi e ema Ruoth Nyasaye nokete singo kodi gi Ruoth kodi kodi kuomi kode mondo mi ikwaye godo kendo ikwa ilam elame godo kikwano gigi pile ka pile. Luong luong nyingo iwach dwano kikwano pile ka pile. Ruoth Nyasaye ne keti ibed achiel kuom jogo ma gin jok mabeyo ma Ruoth Nyasaye oyango kendo ohero. Wa alhamdulillah tamla'ul mizan. Beyo mwayudo kuom alhamdulillah pong'o kilo. Buk mar hadith ma jaote Muhammad niya inna Allah yastakhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiki yawm al-qiyama. En adier ma Ruoth Nyasaye biro keto biro yango ng'ato achiel kuom joge jaote Muhammad. Ruoth Nyasaye ne yange mbele ji chieng' giko piny. Fayanshuru alayhi 99 sajalat. Bas Ruoth Nyasaye ne miye pepni 99, buge 99 maboyo boyo. Kullu sajlin minha maddil basari, buk ka buk bor machopo kuma wang' giko maneno margi nitie. Thumma yaqulu Atankiru min hadha shay'an? Penje ni e ng'ata, debed ni ipingo achiel kuom gik mwamigi, buge mwamigi, 99 nitie gima ipingo ei bugegi mitimo. Nikech bugegi en buk ma in emitimo, gik ma in emitimo, ma in emitungo in iwuon. Nikech seche mitimo gimoro e piny ka, indiko e bugi. Koro bugego bobiro chieng' giko piny. Bas Ruoth Nyasaye wacho niya, e in ng'ata, be dibed ni nitie gimoro ma ipingo kuom gigi mano kitimo to wandiko ni nitimo? Adalama katibati alhafidhun, be dibed ni malaikni maga mana keto mana ndiko beyo mag kuom richo magi nitie, nitie dhulma ma gitimoni, gindiko ni gima ok onego bed ni indiko ni mane kitimo. Fayaqulu la ya rabbi, ng'at Ruoth Nyasaye nodwok gi chuny dwol mamuol ni e ok en kamano Ruoth Nyasaye, onge gima pingo kuom gigi, gigi te natimo. Fayaqulu alaka udhurun, eka ne penje niya, be inyalo kwayo kata mondo mi oweni? Fayaqulu la ya rabbi, kasema ano gima nyalo timo Ruoth Nyasaye, inyalo in ibiro neno kaka dang' itima. Fayaqulu alaka alhasana, eka Ruoth Nyasaye dok penje, be nitie ber mitimo kata e wang' piny, ni wang' piny? Fayaqulu la ya rabbi, niwach ni onge ok ane ka nitie ber matimo nikech gigi ng'eny sana, richo na ng'eny sana maloyo beyo masebedo katimo. Fayaqulu bala inna laka la indana alhasana, Ruoth Nyasaye nyiso ni a ng'ata ok wanyal kawi korwaki e mach nikech nitie beyo mitimo ma in ok ing'e ni itimo. Wa innahu la dhulman alayka, kendo beyono ero ok nwatimni dhulma kuomi. Fayukhrijuhu albitaqa, eka Ruoth Nyasaye ne gol kitambulisho bikasri albai, yani Ruoth Nyasaye ne gol kitambulisho machal kaka marom gi ong'ino kata marom gi ochunglo matin, marom gi ochunglo, to ndike ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kendo kitambulisho cha ondike ka ondike neno wach mawacho ni akuong'ora gi chunya kendo awacho gi lewa ni onge Ruoth Nyasaye moro milamo mak mana Ruoth Nyasaye achiel kende, kendo ayie ni jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye. Ondike wach machal kamano kuom kitambulisho cha. Fayaqulu ya rabbi ma hadhi albithaqa, eka ng'at Ruoth Nyasaye ne penjo Ruoth Nyasaye, e Ruoth Nyasacha, ma en kitambulisho mane? Ma hadhi sijalati ma iketo kuom gigi. Fayaqulu innaka la tudhlamu, Ruoth Nyasaye nyiso ni ok wanyal dhulumu i. Fatudha sajalati fi kafati wa bithaqati fi kafati, bas tikawo buge maboyo ka iketo pande moja kuom kilo, bas tikawo la ile gima rom gochungulo ma mondike la ilaha illa Allah cha iketo bathe konchiel, basto gima nitie nying Ruoth Nyasaye bedo gi pek maloyo nying gi maloyo gik maricho mang'eny mane timo gi eki. Koro omiyo waro ja-Islam seche ma intie wang' piny kar ka, bed ng'atno ma en ng'at Ruoth Nyasaye ma timo timbe ma Ruoth Nyasaye ohero. Koro kiwacho ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mana ikuong'ori gi nyingi gi chunyi ma iye, kendo iwacho gi lewi ni onge Nyasaye moro amora milamo mak mana Nyasaye achiel, jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye. To joote duto kochakre Yesu, Musa, Adam, Nuhu, joote gi duto ne gin joote mag Ruoth Nyasaye, kendo ne giorgi e piny kar ka mondo mi giland wach maber, wach maratiro ma en wach mar Ruoth Nyasaye. Koro kiyie gi wach mar Ruoth Nyasaye, ibiro golni kitambulisho no ero tiketo bathi korka achiel. Ndiyo itimo richo mang'eny, lakini Ruoth Nyasaye bi rahmatihi yudkhiluka fil janna. Ruoth Nyasaye kaluwore gi rahma mare obiro kawi, gweth mar momiyi obiro kawi to ng'isi ni kane wacho wach ni miyie ni an Ruoth Nyasachi, kendo joote duto ne gin joote mag Ruoth Nyasaye, jaote Muhammad ne en jaote mag Ruoth Nyasaye, in ng'at maber kendo idonjo kar dak maber mar polo. Ruoth Nyasaye ng'uononi richoni te mane isebedo kitimo. Lakini itimo richogi te te te, bas tiwuok e wang' piny kar ka, ok ing'eyo Ruoth Nyasaye, ikwedo jaote Muhammad ni ok en jaote mar Ruoth Nyasaye, ikwedo jaote chike mag jaote Musa ni ok onego bed ni luwo, ikwedo chike duto mag joote duto, bas tia e wang' piny kar ka, ka ineno dhano mowuok e wang' piny kar ka kia Ruoth Nyasache, in ibed achiel kuom jogo mane bed yien mar ramoki mar mach. Koro ibtaidu an takunu hadhi mithal, bedu mabor mondo kik ubed achiel kuom jok ma gin ramoki mag mach. Ma Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Qur'an niya, wattaqu yawman wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Luoruru odiechieng' ma unudog kuom Ruoth Nyasaye, odiechieng' giko piny, bas ng'ato ka ng'ato ne chul gigo mane otimo, beyo mane otimo e wang' piny. Jomoko ne chul richo mane gitimo e wang' piny karka. Koro omiyo ng'ato ka ng'ato ne mi osike en owuon. Onge ng'ama ne ting'ni osiki chieng' giko piny. Joote duto ne bed gi osikgi, wan wabed gi osikwa, to ng'ato ka ng'ato ne pim gi ber ma mare. Koro ng'at ma bed maber en ng'at mane oyie gi Ruoth Nyasaye mobedo ja-Islam. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rrugën time me lënklava, emrin tënd kur s'u largoja, dritën tënde për herë të parë pava, zemra fort filloi të vëzdoja, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasulallah. Assalamu alejka habibi ya Nabi Allah.